Gavana ma Machakos Wavinya Ndeti owacho ni ng'anyo mar rowere mosebedo kibago e pacho ka en ranyisi makende ni piny Kenya onego bag twak mar lalruok gi jokenya ewi chenro mar sirikal. Kanoloso gi jofwambo tok nyasi mar iko manotimore e skund yawuoyi ma Muvuti e kar chung' od bura ma Machakos Town, Wavinya nowacho ni nywako pach oganda e telo koro en gima ochuno. Magi timre mana odiochieng' manok tok jatend piny nobuogo oganda kowuoyo sirikal mare duto kaluwore kod ng'anyo mag rowere osebedo kabago e pacho ka. Hawa ma-Gen Z pia wametuamsha sisi wote kama viongozi, na ni muhimu sana. Tukienda kwa public participation, tunasikiza tu vile mwananchi anasema. Nakumbuka mimi nilianza kufanya public participation kwanza nikiwa mbunge. Nilipokuja kama gavana, kila mwaka huwa mimi naenda public participation, na watu wengi wanasema gavana anapoteza pesa akienda public participation. Hiyo sio kupoteza pesa, hiyo ni kuchukua